so kanyo George William mabende gin bende koro gwacho ni ng'anyo mabende waneno ka nurses jochiw thieth ng'anyo e counties jopuonje bende biro ka ng'anyo kinde ka kinde. William Sharon, jopiny odagi be nitie kata message achiel miyudo masiro ni koro mane duol en paro mayot to aneno kama jaduong' Raila Amolo Odinga nitie kaka wacho chon aparo ni wach ni owache mondo wachak go mbaka wawuoye wane ka be en gima en paro maber kata en paro marach. Onyalo bedo gi bere iye lakini seche ma wantie sani to ok onya timore e yo mayot, nyalo kelo tulo gi miero. To adwa jiwo wuodwa ma ja secretary ma Kupet ma waloso mbele na kanyo nyime kanyo japuonj Zablon nitiere kaka wantie gi chandruok kaka jo Kenya to chandruok ng'eny ok en education kende to koro mago nitie lwete jotelo gi lwete jotelo moyier gi jotelo matayo sirikal mamalo to ka wang'iyo chandruok ma tero somo e county nyalo kelonwa ma wapime gi chandruok ma wantiere go sani e national level to ana wuon kaka wuod Katolo ok daer ni mondo chandruok ma wantie go tayo somo e national koni mondo obed replicated in 47 counties. Mani ngeni wakao problem achiel wago ndalo gi 47 ma koro wakao problem mar capitation koro dhano ka dhano dwa address e county gi to gi character ma waneno mar county county governments kanyakla gi county representatives and onyalo bedo mistake maduong' sani king'iyo economies Canada, the United States of America, Germany, India gain economies that mostly survive kumigni mathoth. America is over 200 years, Canada bende kamano gin joma nosetemo gini manose loso yore gi maber. Kenya pod tin wani jo higa 60 kadhi nyime ka pok waloso weche wa maber ka wadwa luto gini to bro chalo gima wakao pesa walute e bur maonge giko, bottomless pit. Ti penjo ni bentie ber mora mora mwaneno kaka warito yore wa mag somo ma Kenya ka esechegi nitie ber kato bedo ni ok onyal bedo ber maneno ahinya to namba achiel en ni dhano romre to dhano chalre. Makosa motimore malo kaka dhano winje piny Turkana kaka dhano winje Kisumu to kaka dhano winje Mombasa to kaka dhano winje Mount Kenya. Onge pogruok, equity gi standardization nitie. Kabero wuok to ji yudo te to karacho wuok to ji yudo te. Ok nitie jomoko mantie e kidieny mar Kenya ka ma chandore molo jomoko. Mar ariyo nyeche ne wayuago wach devolution of corruption mibadhi ma sani timore e counties. Mano manyiso ni kawa devolve ma tingeni nitiere procurement to nitiere employment to nitiere ang'o makoro waduoko ne ja county manyiso ni ma kor kawa dwa medo duong' mar devolved corruption. Sani kaka CBC ne nyiewo ne nyithindo te buge te, buk mar English, buk mar kwano, buk mar science, nyathi ka nyathi modonjo imiyo book mar subject no to bedo procured at the national level
at once. Manyiso ni economies of scale koro bedo employed. Matiende ni buk mane de jo Kisumo County onyiewo gi siling 100 inyiewo at the national level gi siling 70 nikech kinyiewo gik mang'eny to koro inyiewe matin. To mondo mi wane kaka gino ok nyal muoch kuomwa, ber ka sani podwa wamakore mana gi national government mondo wa deliver go education. Mogik nitiere national building to gi cohesion. King'iyo kaka education obedo devolved e pinje mobede devolved, nitie kaka Canada, each province loso their own curriculum gi puonjo gik magine magi decide. To nikech gionge gi problem ma wan go mar tribalism, ka wawacho ni koro wa devolved education, koro wayiene jo Malema mondo puonj wach Malema, jo Lake wanga gini gi professor nyo koro puonj wach tego rech, jomoko be puonj puro rabuon. Nyithindo mabro wuok e somo aina no en nyathi ma olorore e idalagi, ocha iluongo ni gidak e bubble, mabro toyo genowa manyiche wan go ni wanyalo gero national cohesion and national pride. An mano e pacha.